Riwruok mar nyithindo man kod ng'ol mar winjo the Kenya Society of Deaf Children oyawo klinik mar nyithindo man koda tuoche wang kod duol. Ma gin kod geno mar chwalo thieth manengo nyithindo Bende gikwayo jod bura mane ochopo e nyasino mondo okonyie duoko piny nengo mitiyo godo e nyithindo man koda ng'ol mar winjo koda makwan gi oro matamalo 50. The child to understand what you are teaching. So it takes a bit longer, and therefore covering syllabus in our schools is a true challenge because we cannot learn as fast as the hearing people. So understand us, even when you hear a deaf child has 180, 190 marks, those are close to 390 and 4 ones with the regular children, because it takes long for them. Kukubwa sana sababu tumefungua clinic ile watoto ambao hawasikii watakuwa wanakuja kuangaliwa kuonekana wako vipi ndio wapatiwe hearing hata watu wazima, wazee, kila mtu, na tumefungua kwa Kenya mzima, kila mtu anaweza kuja katika deaf hearing center. The deaf child must be visible in this country. So we've come here to declare total visibility, and especially for this society where you're the chair. Now, we shall also assist my chair in advocacy for the rights and the needs of these children. Mohe onus mar jopuonjre mag grade mar 6 e pacho ka okelo buk mag somo mag grade 3 mibiro ni mako nowacho ahinya to gipimo gi skunde mag ji giwegi. Ma irien kaluwore kod lipot